So nitie so ka wang'iyo gimomiyo yiero kosebedo kadhi maber nyaka wang'i mago tete. To kaka telo mar chama wan korwa mwasebedo gi challenges, mwasebedo gi gi challenges. Wasetemo makoro aparo ni wan yo mwaluwo ni nenore ka wadhi maber. Nikech kineno kaka wasetimo yiero November kendo watimo yiero nyoro kendo kata kawuono nikech aseyudo duoko moa chiegni atamalo 90. Aneno ka koro waneyo maber. Lakini kik wagogwa ni koro wadhi maber. Nawinjo ka jawinjo moro kata janeno moro nowacho ni 99%. Wadwa ni wachop 100%. Achiel no makamu mano ng'ata. Koro nyaka waginene ni pasent achiel modong' no nyaka los. Be nyaka walos. Winjore ni Valerie Adhiambo wacho